gi doho ma pacho ka? Aparo ni jopiny kik lose faith e judiciary. Judiciary osetemo ahinya. Kisebede piny kata inyalo ng'eyo ni chon cases ne tiyo kata mana 20 years. Tinde ginyalo tieko minimum of about 5. Ok gidhi mang'eny ahinya nikech sani judges ng'eny. Ndalo cha bende waonge gi courts mane yalo weche mag law, mag environment, mag jo mindiko. Kiyudo kaka statistics manyocho wachi ni cases mag joma odonjo mayalo weche mag employment kata mag ndiko, courts maber ahinya mosebedo kadhi gi buche mang'eny ahinya en Kisumo gi Nakuru. Emomiyo improvement osebedo. Jopiny kik lose faith. Gigi onego beni maegi e gino miyo seche moko every time kwaneno ka weche moko dhi marach ji onego beni loso kaka jopiny oseloso go ero. Lakini kik lose faith. Improvement nitie. Weche mag corruption be koro onego bed tackled mondo owuoge court. Jotend jo lawyers machalo kaka ongalo gini koro be onego beni wuoyo wacho ni ka udhie marach, ka ok udhie ne jopiny maber. Ng'eni ka ji omedo wuoyo kendo seyo gik moko ma ok beyo kaka piny bedo maber. Aparo ni jopiny kik lose faith. Nyikwa Ramogi wamed mana support judiciary. Judiciary biro deliver. Komigi technology maber, omigi equipments maber, omigi officers maber, gibiro mana deliver. Gima Rwanda osetimo ni Rwanda okawo chik moro moketo ni